Orwako kendo ni jal ma itudo gi nek mar oganda mosebed ka yudo ringregi e Kware mana Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi ka mong'ere kaka Collins Jomaisi kawuono nochwal e doho ma Makadara. E burano oyangore ni kweth matimo nonro okwayo kinde malach mar dhi mbele gi timo nonro e wi nek ma kamago. To kaka Lydia Okeyo leronwa, doho nogolo chik mondo migeng'ne kuom ndalo 30. Achich mar nek mar oganda ma osebed ka ikwanyo ringregi e Kware ma Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi nochopo e doho ma Makadara. Jagono ma ong'ere kaka Collins Kalusha nomaki tarik 15 dweni ka itude gi nek mar oganda ma nokwany ringregi Kware ka bang'e nofulo ni osenego ji 42. E burano, Jomin Buche oyango ni tarik 26 dwe mar auchiel nyan moyangi kaka Josephine Mulongo nolal kendo nyaka kawuono pok oyude. Chieng' manolalno wachore ni omenda moko nogole akaunt mare mar bengi mar KCB kendo nokete simba chijno man kod kadi mondik gi opande ma ok mara chijno. There was a considerable withdrawal of money from Josephine's KCB account, and which was shared as proceeds of crime with one of the respondents' numbers registered with another identity card that does not belong to him. Jotim nonro ko thuolo mandalo 30 matimo nonro mathoth e kinde mar ringre ariyo kuma boro sayange gi familia magge. Your Honor will require those 30 days so that we are able to conclude the investigations while the respondent is in lawful custody. Kata kamano, okinda chijno John Maina ne okoyie gi wach makamano kokwa doho mondo mi owe chijno thuolo kaluwore ni nyaka ne make osesande kendo ngima ne ok ni maber kana odwaro mondo mi gole odhi oyud thieth. Whereas the investigation officer and the prosecution have the rights and leeway to conduct investigations, of which we do admit, my client under Article 50 has a right of fair trial, and they cannot have all the time they wish in this world. Jomin Buche kata kamano yango ni jagono kringo malal ka bende owacho ni oganda nyalo podho kuome gi mirima kaluwore gi kit ketho modonjnego mar nek gino manyalo keto ngimane kamarach. Bende owacho ni jagono ne ok osande kaka okinde lieko. The investigating team is still pursuing other witnesses or other suspects who are still at large and who are close associates of the respondent, and therefore releasing him before the conclusion of this complex investigation will not only jeopardize crucial evidence but also intimidate potential witnesses. I also take into account the publicity this case has attracted, the anger and the emotions of the members of the public surrounding this case. Okinda chijno wacho ni nyaka sane onge bura malong'o ma osepedhie doho no ka Jomin Buche to wacho ni ok nyal we thuolo kaluwore ni kideko madhi mbele ginego ganda kaka osebedo ka otimo. Much of what has been adduced before this court is just mere speculation and apprehension. Ringre oganda mano kwany Kware imed timne gi nonro mar DNA e kinde mamoko kuom familia chopo yango jokegi kar kano ringre ma City Mortuary. The investigating team has scheduled to conduct other police procedures which include but not limited to fingerprinting, DNA sampling, identification parade and statement recording. Burano ibiro winj kendo tarik 16 dwe mar aboro ka jang'ad bura Irene Gichobi oyiene apis okwach kich mondo mi ogeng'ne jagono kuom thuolo mandalo 30 matimo nonro ewi bura makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV. E odiechieng' mar ariyo mar yango ringre kar kano ringre ma City Mortuary, anyuola mopogore opogore nomedo chopo mar manyo wedegi. Maendi timore kinde ma gunia machielo ne ogole kar puko taka ma Kware mani Mukuru kwa Njenga kani kod fuondi dhano kendo tere kar kano ringre ma City Mortuary. Jafwambo marwa Efi Nyakidi lero nowachne. Okinyi saa 4 e kar kano ringre ma City Mortuary. Anyuola mopogore opogore yuoro kani kod achiedh nade. Anyuola gi
ochopo ka mar manyo wedegi manolal. Geno margi en ni moko kuom ringre ma oseyudi e kar puko taka ma Kware nyalo bedo wedegi. Familia mar Wilkista Ososo, midendo ni Blessy, owacho ni nolal tarik 19 dwe mar 6 higani. Min mare ka nigi lit mathoth yango ni Wilkista ma jahigni 27 ne ok odok ot tok tieko uso kendo tudruok kode e yor simu nobedo matek. Gino momiyo min mare ringo kowuok Busia nyaka boma ma Nairobi mar manye. Nilipata report tarehe 24. Nikapigiwa simu na rafiki yake mwenye anaitwa Rosi. Akaniambia Blessy amepotea, haonekani. Sasa tumepiga ripoti kwa polisi huku na huku, lakini hatujamuona. Osiepenelero ni kar dak mare ma Mukuru kwa Ruben ni machiegni ahinya gi kar puko taka ma Kware, kendo odiochieng' mane olal chalo ni gimoro ne chando pache. Wigno mane Blessy olaleno ne en wuok tich ariyo, wan kode godhiambo gotieno kama usegano. Tich adek ok anene, tich ang'wen ok anene, tich abich apenjo jirande, anno jirande ka kalo, apenje ni ok aneno fulani, ok aneno Blessy. Ati Blessy no wuok chieng' tich adek, pok oduogo. Aya go simbe, dichwe momako simu. Onyisana ni Blessy mimanyo ni omake, en police station. Tapenjo gina tino omake, ang'o motime? Ati no yude e od ng'ato. Sigana ni odwa chalo kod mar anyuola mar Irene Chepkemboi mane olal tarik 28 dwe mar 4 higa mokalo. Nyamin gi wacho ni e kinde mane Irene olal, nodeko chopo ot e sane mapile. Notemo tudore kode kuom thuolo malach to noko yudore e simu, mak mana ni kochopo saa 7 mar otieno, jal moro ooro ote machuok ni Irene ni e Tesendo bila Mathika. Akaniambia niende Thika police station, ati sister yangu ameshikwa niende Thika police station. Ama nimpigie simu on Tuesday. Sasa wakati relax sasa tukajiambia basi huyu alishikwa na kanjo. Juu kama inasemekana kwa Thika police station, itabidi tuamkie hiyo Thika. On Sunday tukamkie hiyo Thika. Ayuko. Monday nikakimbia Lang'ata prison women. Sikumpata. On Tuesday nikiwa kazini nikampigia simu saa 7. Alikuwa amesema saa 7. Simu ilikuwa imefunguliwa. Tukapiga simu yangu ashiki, lakini ameweka on. Riwruoge makedo ne ratich oganda olero ni moko kuom pek ma anyuola gi kale e kinde magi manyo wedegi gin kaka pek e fwenyo ringre kaluwore gi ndalo magisebede kar puko taka kod pek e yor wuoth moloyo to ne jogo maonge nyalo. It has been challenging for families to be able to tell actually whether those bodies that are here belong to their kin or not, and this will obviously mean that we now have to do the DNA testing to confirm whether at all there is any relation between the families and the bodies that are. Nimefunguliwa nikaziangalia, lakini ni ngumu sana ku identify kwa sababu washakuwa mifupa tayari. Not unless tu kama unajua mpenda wako alikuwa na nguo ya kala gani. Menyo to pod dhi nyime ne ringre mamoko e kar taka ma Kware kaka wuono gunia achiel moting'o fuon dhano ne oyudi kendo ma ochwal e kar kano ringre ma City Mortuary. Ma timore e kinde ma chenro mar bero ichano dhi godo nyime tich adek kotele gi jabero mar sirikal Johansen Oduor. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Chochni kind bede migepe ma ochung'ne gedo mag apaya Kera kod Kura kod Tend County ma Kisumu ewi gedo mar apaya ma Mamboleo, Obuolo, Guba nyaka Muhoroni osekelo digni kuom higni moya adek, kendo chochni makama kidek miyo gedo mar apaya no med digni. Ma en kaluwore gi jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir manowacho ni nyaka gie sechegi chochni omiyo Tend County paro ni duol mar Kura emonego bed ni gero ndarano, ka Kura paro ni duol mar Kera. So as far as we are concerned, Mamboleo, that Mamboleo junction, Obuolo, up to Gita is not our mandate. But because it's in my constituency, I will not allow it to sink. We have learnt one thing, that this road is a road for Kura. The same arrangement that Kera has with the county government, Kura has also with the county government. For 2 years, now 2 years, Kura has done nothing on that road.
So we are now, we've brought it out, and we have got this thing reclassified to a D road. So it falls under Kera. Once it falls under Kera, then we can identify and take that road and bring it into our mandate. Kora Mogi bende ng'eyo chakruok mar nying dho wath ma Dunga kata Dunga Beach. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kolonwa sigana no e chenro marwa mar ng'e gwengewa. Nyakora Mogi machiegni e telo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, pod kalapapla mar ng'e gwenge onyonore mana e kaunti ma Kisumu, kuma owuok e sub county ma Kisumu West ofuyo ma obiro piyo e dho wath kata gweng' mong'ere kaka Dunga mayudore e sub county ma Kisumu Central machiegni. Ang'eyo ni ji mang'eny ka gilimo kaunti ma Kisumu, oganda thoro limo dho wath ma Dunga. To bende sama ichopo e dho wadhno kata gweng'no, bende isepenjori gima omiyo ne ochak dho wadhno kata gweng'no ni Dunga. Mana kaka pile, wachako kod paro mopogore e wi gino ma johala kod jodak e dho wath ma Dunga ong'eyo kwetno kod nonro mar nying Dunga. Dunga ne en nying Muhindi manobiro ndalo mar waberuberu. Kane gia Dunga nanga ma en chien kama wantie no, ka gibiro ka koro Mindi no nowuok gi nying no ka biro ka, to gima duong' ni Mindi ni ne timo ohala ka koro gik moko ne biro kata lori ne biro no gik moko biro ka ji wacho ni wadhi Dunga mondo mi wakaw mwandu mar jadunga ni. Ochake ni Dunga nikech ne en kar dho wath mar rech. Ji mang'eny ne kia nikech ndalo mane ochak Dunga, Indians mane gero gweng'ni, ne gigero railway line ema ne obiro dak e Dunga. Dunga ne kama buro chantie. Koro ka ji odar kucho, koro koni ne iluongo ni Sigalagala, en Sigalagala. Koro ka en Dunga, Sigalagala odok chien kucho. Kama ochake skul ni Nanga Primary School. Chon lupo bijni nen beach mane ntiere nen Nanga kocha cha. Koro pi nodaro ji, ma joma nodak kocha, ne gin jo Sakwa, gi jo Kano, gi jo Kasagam. Koro ka pi ne odaro ji kucho, Dunga ka nen kama obedo rest, no chalo island. Koro ji nobiro dak ka, koyudo wainde kose settle kae. Wainde go ne gin jo mane tie railways, mana East Africa, mana gero railway mawuok to the Kenya to the Uganda. Mano around 1914 chon ka Kenya pok oyudo independent. Koro mano ka Dunga nochakore. Omiyo nochake ni Dunga nikech en dho wath. En kuond ma biashara nyalo timore, ji bodak. Nyakora Mogi mana kamano, wasewinjo kaka jogweng' kod johala mawuok e dho wath ma Dunga oselieko kotenore kod nonro mar nying mar Dunga. We koro wawinj anena ni adieri kotenore kod kuku mar nonro e wi nying mar dho wath kata gweng' ma Dunga ni kanye. Waindi manene kocha, loka mar pi kocha, kane gibiro koni, to ne nitiere ng'at no maniluongo ne Dunga kocha. Koro no koa kocha duo koni, koro ka neno uluonge Dunga. Omiyo sebedo ka en Dunga, ko iluonge Dunga Nanga. En Nanga be ma skundi cha. Kama pi nene nitie no, kanyo ne en gweng' mane ji nodake. To kaluwore kode kaka pong' pi mar higa mar 62, to gimoro be nopong' chien ka higa mar 62 pok nobiro. Koro mage mano odaro joma ni kocha, koro noduo koni. Koro ka giduo koni, waindi nobiro ka, nokelgi e higa ma chien kane Chief Amime manokelogi ka. Magi gero kamoro mbele kacha, gigere kama ni ole rech. Koro nene ai kubiro ka, to koro nyinge nobiro kode. Nena chula, unge ngama nodake. Wana waindi go ka nobiro no anka jachela chela nodake. Kata wange yamane biro kani. Noti norom kamani. Yoro ma piki dhi kocha. Koro nena na bungu. Koro kaka na gengi lupo to ka gibiro ka to giwacha ni. Koro wanyalo yudo lo kanyo manyalo gede mondo mwana anka kwa lupo. Ko gik ndalo mwa bro dok to wawe gi logo. Koro kaka ne gidhi kuom sirikal. Jo sirikal go nomi ilo mane gigede diere karkani.
koro ka gigedo kane giselupo malupo romogi no koro ji koro chako biro dunga ji koro ga ma koro iwachna wan wadhi chula ma kanyo ni luongo ni koro gin joma ne biro ma chako ka ne dunga koro ka gibiro ka ginwang'o indi manitie manyaka ginwang'o indi ma jo Islam ma gigero msikit no pod nitie nyaka sani kwarwa mane walego kapod kijana mobiro omako lo makar kane moluongo wetegi makoro dagodo kata koro jopiny kar ma jokanogi koro chako biro achiel achiel. Bang' winjo koko mar wach kotno kod nonro ewi nying mar gweng' kata dho wath madunga, koro we wawinj ane na Nyakoramogi ni humb dunga landre kod weche kata timbe mage. Gimomiyo dunga landore maduong' mogik en wach rech ma kibiro kata Kisumu to kapok idhi dunga to ok ibiro Kisumu nikech rech mayudore iye kendo wayudo ji mabiro kabiro nyiewo rech mondo mi obile rech mar nam Lolwe kata Lake Victoria. Mane momiyo dunga landore ahinya. To mar ariyo ni oywayo jolimbe mabiro neno lee kaka repe, nyenge ne kae nyaka kit thuonde mopogore opogore. Gimomiyo be dunga landore ahinya en ochalo kaka chula. King'iyo bathe koni Millicent ibiro yudo ni ibiro neno thidhni kata wetland. King'iyo koni ibiro neno ka en nam manyiso ni dunga nie dier thidhna gi nam. To kichopo dunga tibiro yudo ka wasuoyo ji kendo en achiel kuom tich mamiyo ji yuto matero gimoro dala ka gisatimo tich makama. Dunga landore nikech kuye man ka. Dunga masani developed through tourism. Ji bende koro biro mang'eny. Emomiyo ne umane mare koro ne dhi mang'eny. To bende nitiere dongruoge makar dak kata dho wath madunga osenyuolo e alworane nyaka ne ochakre. An konyuolwa kaka rowere matindo waneno ka dunga ndara mabiro en kidi kendo seche moko ka pi ne pong' ni inyalo gol ji dunga gi yie ka ng'ado mondo mi nyithindo dhi skul miluongo ni nanga. To gi sani kaluwore gi kaka nying dunga osalandore oywayo nyaka joket mwandu makata sani otende ma wan go gin otende manyachon. Chon ne wan go hotel achiel mimadhe nyuka gi nyoyo. Sani kineno dunga kaka chalo wan gi kama iluongo ni 5-star hotel mogere dho nam maywayo jolimbe kabisa. E weche mag ndara dunga jolimbe ok ne biye kaluwore ni ndara ne rach. Sani kaluwore gi humb dunga maber ne wayudo migawo miluongo ni World Bank makoro sani ndara ni ogola makibiro to dunga ibire abira nyue. Weche mag limbe be miyo dunga landore kabisa nikech ka gidok e pinje maoko to giywayo jogi ni mondo mi obi oleme dunga mondo dhi one kaka jonam lupo kata kaka weche mag repe bede tiende mag thidhna. Wan go osiptal ma bende wan go e dunga ka. Wan gi sikul mane onge dunga primary manitie. Wan gi sitima mane wawinje view sasa. Biro mar ji e gweng' omiyo development otimre. To on one side jok ma vulnerable, jok ma onge gi uwezo, jok man gi utonglo miyo jok ma onge go inyiewo lopi tiwuok to seche moko wiwil ni janam tichamo pesa no tichaki duogo koro ichal ng'ama koro you are just a poor man. Krinya lunga dani lower milimano se developed. E seche ma jogweng' kod johala yango dongruoge magikwano achiel ariyo adek bende gin kod rem kata kwayo magin go magigombo ni kotim e alwora madunga to dunga nyalo medo dongore moheo kaka en sani. Wan gi yieth nyaluo kendo watemo ni mondo mi wadonje rang'eny masani mondo wabede gi yiedhi moko man Mombasa kocha kata Nam Chumbi kaka fiber boats. Weche mag somo anyalo wacho ni watemo to pod waonge gima waluongo ni up secondary school ma kaluwore gi rang'eny mar dunga onego bede ni bedo. Wan go osiptal ma kidhi e iye to kata panadol ok inyal yudo. Millicent king'iyo osiptal chaber kabisa to nitie kit yedhe ma ok inyal yudo makoro kendo duoko wach mar osiptal no piny nikech ober to kisungu luongo ni white elephant oonge gima nyalo konyo jatuo. Kaka donge ng'eyo ni wan gi tuoche mag pi kaka kolera, diarrhea mano omonjo gweng' ni ji notho kaka yue. To wagone sirikal erokamano ni kata ne gikelo giwinjo ywakwa ma gikelo osiptal to osiptal gikete yath mondo yath obedi jotuo thiedhre mayom.
koro gik moko kaka bot madongo ge manyalo konyo wa maka wazungo biro to neno gik mabeyo manyalo moro wang'gi gisuore otende wa gibe pod wadwa med mondo gibed otende maber kuonde nindo ma wazungu go be nyalo ninde be wadwaro no bed kae. Sani kineno landing site orach kama yidhi land koro wadwaro ni mondo kama yidhi land kanyo losi maber makata koro chalo ka Mombasa inyalo lose natural beach front. Kuma face maricho en kaka pi osebedo no matek pi ni chopong an kaka joala maka mar rech pi ni chopong mang'eny kaka nwanyalo yuto ne tin an kaka jadunga biashara mar rech koyo manyalo kwayo kaka inyalo konywa kaka wanyalo yudo loans kata kaka wanyalo bugo godo biashara mar rech ni nikech kaka luwore gi lal mar rech wandwa ni wasepot mana kama nyakwara mogi gikanyi mwachopo godo e giko matelo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa. Sani kata ka ilimo kaunti ma Kisumu to wuotho chopi dho wath kata gweng' ma Dunga to ing'eyo nonro kaka nying mar Dunga ne obiro. Omiyo kik idhi mabor med kete mane wang' jowi mar Ramogi mar ng'eyo nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani warum kendo juma manyien nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyaluonga ni Nyaboma. Basi kamano Nyaboma wadhi ane loka ka endi ni jatend piny Rwanda Paul Kagame ma doktayo pinyno kendo bang' yombe yiero manobagi e pinyno. Kagame mosetelo ne pinyno chakre higa mar 1994 noloyo gombulu ma kwan gi romo atamalo 99 mar ombulu duto. Oyombo jopiem magin Frank Habineza mar Democratic Green Party kod Mpaimana mane ochung' maonge duond bura mora mora. Kaluwore gi duol ma ochung' ne yiero e pinyno ji milion 9 kuom dhano milion 14 ma Rwanda ne ondikore kaka jogo ombulu ema noluto ombulu. Yangore ni nitiere jopiny buora ma orem goyo ombulu ka kwedo telo mar Kagame. Oronyo weche mag ohala ni koro yangore ni jopiny e kaunti ma Migori oserem wuok oko kar rombgi mar kawo mbolea ma sirikal nokelo negi e nengo moyweyo. Dech Kenya men NCPB wacho ni mbolea mathoth pod okwamo e deche mag sirikal Migori. Jafwambo mar Migori George Juma miwaler. Lipot mogol kod board no ma piny wach mang'iyo weche mag kothe mabende ong'ere kaka National Cereal and Produce Board NCPB yango ni malo gunde 4,000 mag mbolea ma nengogi oyweyo ma ichiwo ni jopur kod piny wacho pod nitie derogo mag piny wacho e kaunti ma Migori mangima. Board ni ma National Cereal and Produce Board wach ni kwan jopur mathoth e kaunti ma Migori pok owuok oko mar kawo mbolea. But the consumption of fertilizer is not very high. Na kwa hivyo here in Migori we have over 4,000 bags here. Rema jopur mar kawo mbolea kelo penjo mathoth. Talk to farmers here and there, and there's still a carryover of fear that might this fertilizer be fake. Unfortunately, or maybe fortunately, from Migori County, I have not received any report whatsoever about receipt of any fake fertilizer in the county. The messages have not reached. And maybe the farmers are still feeling that the fertilizer we're having is still having the same kind of problems. But we want to assure Kenyans that the fertilizer which we have in our depots is safe. Jatend migao mar pur e kaunti ma Migori Lucas Mosenda wanjo pur mathoth e kaunti ma Migori osebiro ka kawo mbolea kata kamano wacho ni bedo ni dero ma eka mbolea gi sani gin mana 4 kende kaunti ma Migori osekelo pek ne jopur. Issue which still remains a concern is the distances that our farmers have to cover to go and collect the fertilizer. As county governments, we have had very, very elaborate discussions with NCPB with a view to, moving the fertilizer from the 4 NCPB stores that we have in the county to other satellites within the county to make it easier and nearer for our farmers to go and pick fertilizer. Piny owacho mar kaunti ma Migori ka otenre kod piny owacho mamalo geto chuogo der mamoko adek e gwego mag Nyatike,
Isebania kaachiel kod Rongo mondo mi jopur yot mag kawo mbolea. We'll be introducing opening another center in Nyakweri to serve the areas of Nyatike. We'll be introducing another center in Isebania to serve that catchment. And then we'll also be introducing another center in Rongo. Jopur e kaunti ma Migori ojiwo mondo koro wuog oko kendo koro kawo mbolea michiwo kod piny owacho. Kaunti ma Migori nyaka sani nitie kod kwan jopur maromo 174 ma ondikore kod piny owacho biro nego kawo mbolea ma ichiwo kod piny owacho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Gimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Waronjeno weche mag tuke ni boma ma Miramas man piny mar France osebedo dala tim Kenya matimo ikruok margi ne tuke mag Olympics mibiro bagi e boma ma Paris kochakore tarik 26 dwe mwantiere ni. Jotugo mosebedo katimo rako kanyo tugo tuke mag osiep kaachiel gibedo gi yueyo. To kaka James Opondo leronwa, jotugo go bende yudo thuolo mar tedo chiemo mapacho ka gino mosekelo negi mor mokalo. Tim mar Shujaa dhi nyime gi timo ikruok margi e boma ma Miramas milambo mar piny France. Timno ma osebedo Miramas kuom juma achiel oting'o jotugo mathoth mapok otugo tuke mag Olympics kata kamano gin gi geno mar tieko thuolo adek mokwongo. I think there's no stage fright. The boys are used to the big stage and they are ready to showcase their talent. It's the excitement that's building up and the young boys are ready. I think we are all ready to debut at the Olympics for our first time. Achiel kuom gigo mane omiyo komiti matayo tuke mag Olympics pacho ka nok tero jotugo timo orako margi e boma ma Miramas en yudo mapiyo gige mag timo orako. Team manager mar Shujaa Steven Sewe lero ni masinde mapimo teko mar jotugo chala mar del kaachiel gi ng'eyo seche ma inyalo wil jatugo en gino makoro kelo negi yot e kinde ni mag timo ikruok. Ini mi information real time
kako timre e kako kelo data no tablet mien godo e seche morwako gi tinde e laptop ni kanyo. Koro mane gima timre nikech ing'eni okawo information ogole gik mok orwake e players tok gi kanyo to somo kila kitu, somo nyaka chunygi kaka gwecho. Komachielo tim mar Malkia Strikers ma bende nitiere e boma ma Miramas ne obedo gi tugo mar osiep e kindgi gi klab mar Istres Volleyball Club matugo division mar 2 e piny mar France. Malkia noloyo klab mar Istres sets 4-0 mar 25-13, 25-16, 25-12 gi 25-15. So far so good. The training they were picking out very well, but this match I think they saw the attack from this side and they just knew they were going to beat them. So we have not seen that explosive volleyball of Kenya. So but maybe when we have another friendly match with the boys from this area, then we'll see the explosiveness of the team. But so far they're doing well, and I can say they're doing well so far. So we should get that for another friendly match, sharpen us more for the Olympics before we go for the Olympics. Kamiti mar nok e kelo yot ne jotugo yudo chiemo ma pacho ka e piny mar France en gina mamiyo jotugo mor nikech pek mag yudoga kinde ka kinde ka gidhi e tuke madongo. Nyidendi mag Malkia Strikers nokawo thuolo margi mar tedo ne jotugo chiemo ma opogore kama oting'o chapat, ringo, gweno kaachiel gi alot. Najua tuko far from home and of course food yenye tunakula huku at some point tunapata iko na disappointment, so mkipata hiyo food ya home kuna vile inawachangamsha kiasi. Ina bring kila mtu together. Unajua si wote wanajua kupika, si wote wanataka kupika, but the moment tunaamua ni kila mtu anapika, so hiyo bonding inakuwa rahisi juu mtu atashika hii mwingine ashike hii alafu tunaiweka pamoja. Tim mar Shujaa biro wuok e boma ma Miramas ka gidhi e boma ma Paris kama ibage tuke mag Olympics chieng' tich abich kapok gitugo tukgi mokwongo e pool B tarik 24 dweni. James Opondo, Ramogi TV. Bas, riwruok mar jofwamb weche mag tuke odhialo jatuk adhula miluongo ni Marion Sirenge kaka jatugo masulwe mar dwe mar 6 higa mar 2024 bang' bedo gi tugo maber ne tim Kenya e tuke mag manyo tiko tuke mag pinje duto jotugo ma hikgi ni piny ne 17. Tugo mare makare nokonyo tim mar Junior Starlets yudo loch e tiel 2 mag tuke manyo tiko tuke pinje duto mabiro bagi e piny mar Dominican Republic dwe mar 10 higani. Serenge noyombo jotugo mamoko mane manyo michno kaka captain mar Shujaa miluongo ni Vincent Onyala mane okonyo Kenya duogo e lig maduong' mag pinje duto. Well, I'd like to thank the sponsors who are the LG and also to thank the media fraternity for choosing me as the player of the month. I'll also thank my coach for giving me that ability to be here, and also to thank the national team coaches who have been able to impart some things and some training in me. I can say it's a big inspiration and it's a big motivation to me, since I would like to achieve more, and I know that I'm going to make it. Bas, mane weka mwewe chenro maromaro imore wa soma ne ariyo moko kaendi kaka wache 2:6:00 Ramogi TV maendi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo Umbija Misawa wanene Ramogi TV e Kabondo Goma Bay kaendi kendo malera dua ana wuoro kaka jopiny koro inego mana ma ok ber kama na enya Gideon mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Neno ka nitiere kendo machielo Ramogi TV maendi Owino Janabi kani oyani Masai ng'atno ok en janek, sirikal nyaka nyiswa adieri kuma nek mar kware wae. Okay, an min pilot mar Ndhiwa awuoro kaneno ka janek kawuono ka wan gi nyar God Mesa kaendi kamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi. Antiere machielo be maneno kaendi miluongo ni Janabi, miluongo ni Bishop Gordon Odongo wuod Nyakach mar Evangelistic Miracle Church. Waneno mos mari kendo oro ni mos ahinya. Kamano ahinya kuom keto Ramogi TV kaendi mane kama olore chenro waro kan gi Elizabeth Otieno men Nyarogenya ka jaloko marwa nanto kaka pile nyinga Trevor Ombija.
janding opanga jonyakach dendo no bija taya nyakuar guok kocha pesa unindo maber jokama